hakuna mazuri ambayo italeta. Kwanza tunaona raia wakifunja, si tulikuwa tumeona mambo ya Kisumu. Jodolo mopogore opogore sundo kweth mar Azimio owere kod ng'anyo magitimo kendo gitwag kod jatend piny William Ruto. Hizi mang'ombe ya serikali wanatusumbua sana. Inatusumbua sana barini hapa hata tuwezi lima. Jodak madhowath ma Usenge ywago monj masakasa. Marepe timonegi kabende giketho puothegi. Obila omakoro were maromo 30 e boma ma Naivasha ka itudogi gi ketho mwandu mag johala otieno manyoro. Nyakoro mgajwangi nodhiambo maber aneno kanyo kochopo saa 10 ma midhiambo odhiambo mar chien tarik 17 dwe mar adek higa mar 2023 machiegni e weche magwa mag ka kod kacha. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni jatend piny William Ruto kod jotend migepe mamoko otimo welo mag jokanyo madhi tayo boards mopogore opogore mag piny owacho. E notice mokete oboke mar piny owacho, jatend piny William Ruto oyiero Musyoki William Kimanthi kaka jakom board mar National Legal Aid Service kuom thuolo mar higni 6. Caleb Kipkemei Kositany bende oyiero kaka jakom mar Kenya Airports Authority e thuolo mar higni 3. Kamano bende Wafula Luasi na Butola oyier kaka jakom board mandiko jonon gedo mapachoka kata Building Surveyors Registration Board. Jokanyo mag board no manyien gin Bibiana Makau, Bansi Kinuthia, Cyprian Kirera, Peter Kones kod Margaret Obonyo. Jokanyo mag board mar National Housing Corporation gin Engineer Gerald Kipkoech Rotich, Joshua Odhiambo Nyamuri, Hindu Rashid, Jennifer Wambui, Yasmin Haji kod Bernard Pasaloi Torome. E board mar Cooperatives Tribunal oyier Michael Chesikau, Beatrice Sawe, Philip Gichuki, Frida Lotoiwa kachiel kod Paul Otieno Aola kaka jokanyo kuom thuolo mar higni 3. Victor Londe bende oyier kaka jakanyo mar Valuers Registration Board. Kopogre gi mano nyakoro mgajwanga en ni Mama Grace Onyango ibiro ik chien tarik 31 mano mar dweni e dalane mantiere Game County e County ma Siaya. Ma en ote mogol kod kamiti mochung'ne chano liende mosenindo Grace Onyango. Bende ngire Israel Otieno ma en jakom mar kamiti no wacho ni gisechano chenro mathoth mabiro timore motelo ne ik mare. Ringre Mama Grace mantiere kar kano ringre mar od thieth ma Aga Khan Kisumu ibiro gol chien tarik 29 mar dweni ne alam mabiro bende timore e kanisa mano mar St. Stephen's mantiere Milimani e County ma Kisumu. Kwa wuok kanyo nwachik Old St. Stephen's Cathedral mani Milimani kuma nolemne bang' mano wanakal kod ringre Grace Onyango Social Center ma ni town kapok wadhi e Ramogi Odinga Sports Ground kuma jopiny nyalo nene ringre to bende jomoko bende nochiw tributes nochiw ywakgi kuom lal mar mama e pauno tarik 29. Odhiambo ma tarik 29 mama nokel ode ma Kisumo ma nobedie nyaka kine onyango tayo wuok kodhi Game. Kwachopo Game nwadhi e kanisa manyapiedho kuma nolemne. Bang' lemone nwatere dalane Sidende Village. Bang' mano tarik 30 koro ay tarik 31 emanolori e ringre. Nyakoro mgajwanga mano kamiti makende mabendo duche makawuono yango kopo mogik mano mar Mama Grace Onyango mana ka giselando chien tarik 31 mano mar dweni biro bed kitimone kopo mogik e dala ne mantiere Game e County ma Siaya. Kopogre gi mano joma mine manie riwruok mar maendeleo ya wanawake oseong'anyo maichano bagi gi riwruok mar Azimio chien tarik 20 mar juma manyien e boma ma Nairobi. Joma minego mane loso e boma ma Nairobi olero ni gichungi piny owacho kendo ok gibi riwore gi jo Azimio e timo ng'anyo ka koro gikwero jopiny mondo owe jatend piny William Ruto
otim tije kaka negi yiere kaka notelo negi. Gilero ni ng'anyo no mawuok mabende bibro bed kitimo chieng' wuok tich biro ketho chenro mag ohala. Sisi yetu ni kusema tunaomba na tunataka hiyo maandamano ikome kabisa na tunaikemea kwa vyovyote vile. Kama vile wenzangu wanaendelea kusema ni kuwa ya kwamba sisi kama wamama tumehuzunika na kufadhaishwa na ile mambo inasemekana ati Jumatatu kuna maandamano. Nairobi hii sisi wamama ndio wenye kufanya kazi, ndio wenye biashara. Nairobi ndio tumelea watoto wetu, tunashomesha watoto wetu na tunafanya kila kitu hii Nairobi. Na kama wamama tumekana tukaona hatutakubali kuja kuharibiwa Nairobi na wabwenyenye na watu wachache wale wasiotosheka wakuja watuharibie Nairobi na mahali tunakaa. Na niko hapa leo na wamama wenzangu kukashifu, kukemea na kupinga maandamano ambayo imepangiwa siku ya Jumatatu. Sisi sote tunajua ya kwamba serikali bado ni changa. Imechaguliwa juzi. Vyombo vya habari na runinga tunaona vizuri sana ndio president wetu William Ruto anaendelea kupanga serikali. Kwa dhi nyime gi weche manyien na tere nyaka weche matimore kaunti ma Siaya. Kama gikone to buch thicho kod jatend migawo mar pi kod aluora e kaunti ma Siaya, Laktar Julie Onyango ni bua put mane ochuogi mondo owinj burano. Jatend migawo no iseyo kuom tiyo marach gi apisi, chama soya, sando jotich e kind makosa mamoko. Paro mar thiche oko e apisi ne ogol kod MCA ma Uyoma East Justus Oguta. Apudno koro nigi ndalo 10 kende mondo ng'ad bura mar wach makamano. Julia Onyango, for purpose of securing appointment, Julia Onyango, which is that this House resolves that the CEC member for Water, Environment and Natural Resources, Dr. Julie Caroline Fili Adhiambo Akinyi Onyango, be removed by way of impeachment from the attendant docket on the grounds of gross violation of the Constitution and other written laws and abuse of office, as exposed here under 1. Failure to honor invitations and summonses by a committee of the County Assembly, contrary to the provisions of Article 185(3), Section 39(2) of the County Government Act 2012 and Section 18(1) of the County Assembly's Powers and Privileges Act. Will as many as of that opinion say aye? Aye. And will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Kapodon mani kaunti ma Siaya ni jodag gi jolupo e dho wath ma Usenge wacho ni gidag gi luoro kaluore kod raw ma osebedo ka monjo gi kanyakla kod puothegi makoro keto kata ngima margi kinda kuru gasumbi. Jakom mar dho wath ma Usenge John Ochieng wacho ni chenro gi mag tije mapile ka pile irocho gi monj moja thor tim gi re kinde ka bende gintiere gi luoro ni cham ma gidhi nyime mar pidho e kinde ma bende kodho osebedo ka chue konyak to re biro bedo ka ketho. Jodak ma Usenge wacho ni kata bed ni gisebedo ka giloso rageng' ne re okang' makamano okosekonyo kalore ni jolupo 14 ne omonj gi re kendo yudo hinyruok mopogore opogore. Hizi mang'ombe ya serikali wanatusumbua sana. Juu hata tukilima wanaribu nini after kupalilia mahindi wanakuja wanafyeka tu. Nasumbua sana. Ametoka bahari tena anaenda kwa shamba yangu kwa boma. Sasa kiboko inasumbua. Naomba serikali usaidie. Hiyo pute peke yake kiboko inasumbua. Inatusumbua sana barini hapa, hata hatuwezi lima, hatuwezi kaa na amani, hatuwezi chota maji. Kiboko inatusumbua sana. Hata tukilima mahindi, tunajaribu kulima tomato. Asubuhi ukiamka unakuta kiboko imeharibu kabisa. Hata tukija, pengine umekuja kuteka maji, unakuta kiboko. Sasa hatuna usalama. Tunaomba serikali tusaidie. We do hear that we have game rangers and we don't see them around. So we are scared. Even the fishermen are scared. They can't work at night time. Kwa hivyo sasa mimi naomba serikali ya kaunti wa Siaya
aingilie hii maneno, atusaidie sisi tupate vile tunaweza vua vizuri pamoja na wavuvi wetu. Na kwa mgajon kwa woke gwenge mago magusenge county Masia wadog nyake gwenge maga Naivasha kama moko kuom jo ohala ma Naivasha uyudo lala bang' jonjore maliekore ni onyiew kendo kelegi bas kowuok e boma ma Nairobi monjogi kendo ketho ohandegi. Obila ne omako rowere moheo 30 kendo loro negi e od ang'ech kapok ne owegi e yo mapok oyangore. Jo ohala go sani koro chich gi jomoko abich ma jo ohala mane odesnegi lowo ema dwaro gi daro gi kanyo. Kane wuoyo e wachno, MCA ma Viwandani Mwangi Muraya oseyo monjno motim Otieno Manyoro. Tuko na wafanyakazi zaidi ya 30 na kitu wale tumepea kazi. Na hata sisi tukiendaga hasara, ujue hata hao watu leo hii hakuna kwa mtu kutakuliwa. Hawa vijana wote unaona hapa walikuwa wakifanya kazi hapa. Wengine ni wasupu, wengine ni wa kuchoma nyama, ile nyama wameiba tayari. Sasa tutachoma nini leo? Kitu ya pili, ningetaka kusema hivi. Wale watu walitupea lease ya hii uwanja wako nyuma hii masaibu yote. Kutoka yule mtu alikuwa kijita chairman, secretary na wale watu wamesainia sisi hiyo lease. Wako nyuma ya hii maneno. Kowuok gwenge mag Naivasha atiri nyaka county ma Mombasa. Ten migao mar lo kod gedo mar udi e county ma Mombasa ochiwo siem ne moko kuom jogo mikoni osebedo ka chugo receipts mabandia ka gitemo lengo wach chulo ushuru e county ma Mombasa. Kane loso gi jofwamb weche jatend migao no e county ma Mombasa Mohamed Hussein koni giseyango ni nitiere jomoko maloso riside mabandia manyiso ni gisechulo ushuru gino mabende gikoni duoko chien kiwango mar osuru matend county osebedo ka choko. Okoni dweche 4 mosekalo piny owacho mamalo pok ochwalo omwom ne tend county ma Mombasa gino magikoni medo mana rocho chenro mopogore mitayo e county no. Wale ambao hawajalipa land rates tunawa encourage walipe kabla deadline ifike, kwa sababu tumeongezea grace period, na ikifika hapo hatutakuwa lenient tena. Tutahakikisha tunafuata sheria ili watu walipe. Na kuna watu wamejaribu kuforge receipts, bank slips, na majina yao tutayapublish kwa notice kwa magazeti, social media. Ukiona jina lako, tafadhali njoo mbele uprovide original receipts, any proof of payment kabla tujachukua sheria. It is important to note that over the last 4 months, Mombasa County has not received the statutory revenue allocation by the national government that supports in service delivery to the people of Mombasa. Revenue collection is a critical aspect of the development of this county. Devolution has provided us the opportunity to generate our own revenue to fund our development. Land rates is one of the on-source revenue streams that will enable the county to finance development projects and enhance service delivery for all.